Mago be notimre to ne gitimre e yo machalo nade? To gidhi IEBC to IEBC nyisogi ni wan ne wayawo server marwa nikech ne wan gi tallying center ma ng'ato ang'ata ne nitie kacha, ne wamiyogi nyaka codes, ne gin gi agents mopogore opogore. Ng'ato ang'ata mane dwa neno results ne nyalo biro to neno results go. Aeto gipenjre ni to koro kane usetimo kama to ywak mar jo Azimio mar nukwalo kura ni en owuok kanye? To bang'e kosetim kamano, Cleo, gima nyalo timre en ni ging'iyo sheria marwa kaka chik wacho ni to e cases machalo kamano utimo nang'o? Oh, udhi e Supreme Court? Nodhi, e ne wadhi. Aeto bang'e to gichiwo gimiluongo ni recommendations. Nikech kata king'iyo cases ma wasebedo godo e Supreme Court marwa. Sani wakinde madongo dongo, judges kane nigi section moro ma gi introduce kata ma giserwako e chike mindiko ka miluongo ni recommendations. Nikech ng'enyne decisions ma gikawo mopogore gi mane Chief Justice Maraga okawo cha ema nobuogo piny. But tinde waneno ka ginyiso anyisa ni recommendations manyiso ni gigo munyalo timo mar mondo umed loso kaka ugo kura, kata kaka IEBC tiyo tich mare, kata kaka sirikal gi migepe mopogore opogore bende tiyo kanachiel mar mondo ka nitiere ng'atno ma pache samoro nyise ni kura nokwal, to nitiere gigo monyalo timo. But king'iyo lenses kata wang' ma jo Azimio osekawo, to kapar ni en wang' moro manyalo konyo nyaka jo Kenya mar mondo o respond kata mondo oduok questions kata penjo mago ma jo Kenya chandre godo kaluwore gi cost of living, kaka ji chiemo, kaka asewacho ni weche mag yudo tich mag vijende, kata king'iyo penjo moko ma bende jo Azimio penjo ni to ang'ono momiyo jatelo mar pinyni miyo mana tich osiepene. Mago gin penjo mabeyo kendo gin penjo manyalo nyaka konyo jo Kenya, kata kopogre gi jo Azimio, kata jogo bende mantiere ei Kenya Kwanza ma samoro nonyis ni gidhi ni dhi migi tich to samoro pok gi benefit kata pok giyudo gigo ma lemo manene gidwarogo. Mago bende nyalo miyo gi thuolo kata opportunity, Cleo, mar mondo gidonje e twak kata e ywagruok machalo kamano. But ka iluwo totality, king'iyo totality mare, to kapar ni Azimio la Umoja One Kenya Alliance nigi thuolo mar mondo ywak ma gidwarogo giyud e yo.